Migori. Ikruok ne nyasi moyiedhi mar dhialo higni 20 mar duond bura mar ODM koro omako mach ka jotelo kod jokanyo mag ODM oriyo Mombasa ne nyasino. Watudore achiel kachiel kod Seth Olale mantiere gach reru kamoting'o jokanyo mag ODM madhi Mombasa. Seth, aneno kisuori e gari maber mokalo. Un e wuoth kuchomo Mombasa, ang'o minyalo nyisowa madhi nyime sani? Erokamano, sani wasechopo Voi to an Seth Olale wuod Olambwe moa Oyoma, lakini sani adwa kelo jatend piny Gladys Wanga, gavana mar Homa Bay, mondo onyiswa the importance of what is going on right now. Erokamano ahinya nyakwar Ramogi. Ma Gladys Wanga, gavana ma Homa Bay kendo jakom mar party mar ODM e Kenya mangima. Ne wachako wuoth okinyi ka wachomo Mombasa kuma wane gi chenro mar ODM at 20. ODM at 20 ne en chenro mane wapango kochakore chakruok mar higani nikech ODM nochakore 2005 kochopo 2025 kawuono ODM en jahigni 20. Kuom hawi marach kata chenro mar Nyasaye party leader wa be nyowewa kapok wachopo e celebration. Koro celebration ni en mar ngima mar party leader wa gi tich mosetiyo ne pinyni kaeto gi chama ma be osebedo koro higni 20. Seth, wan e gari kae gi ji moingo alufe mag ji mochomo Mombasa e celebration ma kawuono. Wadhi timo celebration ni Mombasa nikech ODM en e chama maduong' mogik awacho pile ni South of Sahara and North of River Limpopo. Kendo e Kenya ka en chama moriwo Kenya mangima. Kiwuok Vanga, Kwale kucho, michop Todonyang, Turkana, miwuok Tana River ka midhi Nyatike wuoth orumo. ODM ni e kona ka kona. Kendo king'iyo sirikal mar kaunti ma Mombasa, mano sirikal mar ODM. Kilifi sirikal mar ODM. Turkana sirikal mar ODM. Busia sirikal mar ODM. Tana River sirikal mar ODM. Kakamega sirikal mar ODM. Migori sirikal mar ODM. Kajiado sirikal mar ODM. Omiyo ODM en chama mar Kenya mangima. Koro asewuotho e gari kae be wawinjo ni to jowa wacho nang'o. Kiwinjo pach jowa, giwacho ni gigombo ni kata kobedo ni party leader marwa nowewa, to wariwre kaka jotelo e bwo party leader marwa manyien, Dr. Oburu Oginga. Kendo wariwre kaka jotelo kik wapogre. Kendo kik waket chama obed mana mar kamoro achiel ni o en cham kaluo kende. Waket chama obed chama mar Kenya kaka nyicha jakom okete mar Kenya. Mano e paro mawinjo kae. Koro kwachopo Mombasa to wadhi bedo gi National Governing Council mar party. Mano en e kikao mwadhi bede mondo wagur party leader marwa Dr. Oburu Oginga kaka party leader. Ne National Executive Committee ma en NEC ema nosekete to koro National Governing Council be dhi kete. Kochopo kiny wabro bedo gi budho mar mine SK Grounds, wabro bedo gi budho mar joma tindo bende Fort Jesus, to wabro bedo gi budho mar joma nigi ng'ol bende gokinyi. Kochopo Saturday to wan te wabro riwore Mama Ngina Waterfront ka jochama te biro mondo wapar ngima mar party leader wa kendo kuma waseaye kaka party. Gima wang'iyo ahinya ni ere kaka wanyalo timo gimiluongo ni securing the gains. Gik ma waseyudo kaka chama higni 20 gi, ere kaka wanyalo ritogi mondo kik gigi lal e sama koro be party leader marwa onge. Kochopo godhiambo mar Saturday, wabro bedo gi founders dinner, joma nochako chama. Ka iye kanyo nitie be president mar Kenya. Obro biro mondo wabed kacha, wabed gi dinner moro mwaparogo kuma party nochakore, kuma party nitie gi kuma party dhiye. Sunday wabro bedo Kilifi, Ronald Ngara Grounds wabro bedo gi lamo memorial service mar party leader marwa mar Coast mangima to gi jochama te mantie. Koro mano e chenro ma wan go to jowa mor kabisa to bende pod wan e kuyo. Koro mano e wuoth ma wan go. To kaluwore gi party structure, nuchako gi announcing the acting party leader to sani udhi e NDG, National Governing Council. Bang' mano nitiere any other formality mar party leader for in terms of installation? No, National Governing Council kotieko to koro en party leader substantive. Koro higa manyien wabro bedo gi National Delegates Convention. National Delegates Convention bro bedo gi gik mang'eny mabro timore including wacho ni wan kaka party ere kumwadhiye. Kochopo 2027 election, mage e mbaka mibro go koro e National Delegates Convention. To kaluwore gi keto party leader marwa, to kwakete kawuono to wabro mane kaka obro bedo koro. To nitie joma wacho ni the presence of His Excellency William Ruto e celebrations mag ODM at 20 chalo ni odonjo ODM, is coming as a founder, ODM biro chunge kaka president 2027. Aparo ni mago to joma nyalo mana wacho nikech party nigi structures mage. Koro president bro biro e founders dinner ma bro bedo Saturday godhiambo. Celebration mar party ibro tim gi jo party masani. Kaito founders dinner koro founders mane nitie kata mosewuok e party be bro bire. To wan kaka chama, wan warwako ji te. Ka president wacho ni, "Oh, ma chambe odwa duogi," wan waonge gi wach, warwake arwaka ni odonji mondo wawuoth kanyakla. Uchwado mana tich. Wan waonge wasiwasi. Mano Gladys Wanga, jakom mar ODM to jatend piny Homa Bay County. Iyude kachiel kachiel e train SGR moa Nairobi dhi achiel kachiel nyaka Mombasa. Erokamano ahinya, Seth Olale, kuom ripot majaber ma kamano. Wabiro tudore kode bang'e mondo wachak wawinj mathoth mowuok Mombasa. Wadhi e yweyo mokwongo, kik idhi mabor, bang' thuolo machuok waduogo gi mamoko e migago.